Thoth sikunde ma pacho ka ilore jumani kuom thuolo mar dwe achiel mabiro. Kaluwore kod chenro mar sikunde, tam mar adek dhi chakore juma mar tarik 24 mar dwe mar aboro ka tam madhi bedo machuok mokalo kimedo kod penj adek madongo mibiro tim kamoting'o KPSEA, KJSEA kaachiel kod KCSE. Bende e okang' mokwongo, jopuonjre mag grade 10 dhi timo penj achiel kuom penj magi mochuno ka jonyuol gi jopuonj jiwo mondo one ni jopuonjre ondikore makare. Simfros Okinda keto ler. Chenro mar somo e skunde primar kod sekondar chorore machiegni kod giko mar higani. Thoth skunde gi loro jumani kuom thuolo mar kind jumbe 3 nyaka dwe achiel. Thoth jopuonjre biro yepo tarik 24 mar dwe mar aboro. Tam mar adek ni mabende en tam machuok ahinya kuom tams adekgo, iye medo ridore kaluwore kod penj adek madongo mitime kod nono winjo mag jopuonjre kendo biro kawo thuolo mar jumbe 9. Kata obedo ni jopuonjre ni e rusa, thoth gi koro iparonegi kik wigi wil kod somo, ahinya ne mago madhi timo penj machorogi e klas manyime. Ikruok mag penjgi noselor tok timgi e kind dwe mar 2 kod 3 higani, mak mana mano ma jo grade 10 madhi nyime sani kendo nego lore giko dweni. Penj midhi time tam ni oting'o KPSEA ma jo grade 6 madhi 7, penj mar KJSEA mitimo kod jo grade 9 madhi 10 higa manyien, kod penj mar KCSE mitimo kod jo klas 12. Bende ni e okang' mokwongo jopuonjre ma jo grade 10 idhi non winjo margi kata timnegi assessment. Kopore kod lai mar somo mar 844, penj ma jo grade 10 dhi timo nyaka keti maino kaluwore ni oting'o 15% mar maksi ma japuonjre biro yudo kotimo penj maduong' mogik ma sani iluongo ni KCBE kata Kenya Certificate of Basic Education. 15% machielo biro wuok e penj makamano mar grade 11. Ka penj mar KCBE biro golo 70%. Tam mar adek biro rumo ayanga tarik 23 mar dwe mar 10 ka jopuonjre mamoko weyo thuolo ne jowadgi mondo tim penj madongo. Yepo mar higa manyien biro timore chakre tarik 3 dwe mar 1 higa mar 2027. Simfros Okinda, Ramogi TV.